children, and the caregivers and the teachers also be treated in a special way. Kapod wanie kaonti ma Migori ene Jokanyo ma sekta ma somo e kaonti ma Migori koro dwaro mondo mi piny wacho mar kaonti no losi kendo ketie tim chike manyalo tayo weche mag somo mag nasari mong'ere kaka ECDE mondo mi okonye tieko midhiero ma pod okwako sekta ni ma somo. George Juma menyo yore ma kaonti no temo jiwo godo somo mag nasari. Twake yore ma inyalo bero kaachiel kod tego sekta no ma somo mar nasari osebiro ka dhi nyime kendo koro pod dhi nyime e kaonti ma Migori. Jokanyo sekta ni ma somo e kaonti ma Migori wacho ni midhiero ma pod okwako sekta ni mar somo inyalo mana tieki ka oket chike malong'o. King'iyo kako timore mo schools iwinjo ne kia choko onge kia mapodonge koro was recommend a policy no mwadwoki assembly ni gibed gi ma kisungu luongo ni capitation kakitime secondary kakitime primary nitie pesa ma koro sirikal oro e wi nyathi ka nyathi. Peter Kiyok materruogno ma ong'ere kaka WeWorld riwruogno ma osebiro ka jolo somo e piny Kenya wacho midhiero ma oting'o nok mar klese kod jopuonj pod thiro somo e skunde mag nasar e kaonti ma Migori kaachiel kod kaontis mamoko. The construction of ECD classrooms, it's another gap where there has been increased enrollment due to free primary education and the number of ECD facilities are not adequate for all the learners. Jokanyo sekta no ma somo wacho ni bende ber ka koro chenro mar somo no ma CBC bende koro iketo e tim e skundego mag nasar e kaonti ma Migori kod kaontis mamoko. Curriculum is well developed, it's actually one of the best, but in terms of policy there are still emerging issues, and that's why we have to keep coming together as stakeholders and refine all the policies from ECD. Curriculum mitiyogo e ECD wanyalo wacho ni it requires a lot of improvement. Gima wayudo ma is very critical en ni curriculum mitiyogo e ECD kaka Migori County ka ochakore cover jok ma are above 3 years. To wayudo ni a comprehensive curriculum onego bedni o address children's development even before age 3. Nyaka nitie body maloso curriculum. To ka curriculum osebiro kang ma wan wakawo kaka Department of Education en ni waset train teachers magwa a CBC curriculum. Our teachers mag jo ECD across the county are qualified kendo gin well trained mondo gi implement weche mag CBC. Tom Boy menje puonj e mbalariany Marongo wach ni keto somo ma CBC e tim e skunde mag nasar, primary kaachiel kod secondary nyalo mana chopo makare poni jopuonj ma onego ket somo ni e tim bende koro tieg makare. Wish to note ni currently wasechako infuse various aspects of CBC into our curriculum. Majok mawasebedo ka wagolo in the last 3 or so years are CBC compliant. Tend piny owacho mar kaonti ma Migori wacho chendo mar loso chike matayo chike mag somo e skundego mag nasar koro dhi nyime. Director Migago mar somo e kaonti ma Migori dwado kelo wacho ni chik ma iloso dhi kelo lokruok makare e sekta mar somo e kaonti ni. Policy ni oting'o bende weche mag ndiko jopuonj kendo e budget mwane higa mantiere ni masembli no osepuodho nitie jopuonj monego ndiki ok wanyal yudo jopuonj moromo te dichiel. Jokanyogo e sekta no mar somo jiwo lalruok ma kinde ka kinde e kind piny owacho riwruogo moko mago mag piny owacho kaachiel kod jonyuol e neno wechego mag somo e skundego mag nasari obedo makare.